Kamano. Hai wacho kanyo makare ahinya kaka wanyalo dhi Kisumu mar mondo mi watudre kod Fred Misach ka entiere kaunti ma Kisumu kapod oluwo twak okinyi ma kawuono. Fred Misach wanyalo dhi Kisumu. Fred Misach ageno ni winja ka entiere kaunti ma Kisumu. Ageno ni luwo twak kendo kotudore kod wechego mag registration kata wechego mag ndikruok. Injo ka Meskelo osewacho ni joluo seche moko e kinde mani biro kacha mar mondo mi indikri to bende ji ne wacho nonro margi adiera kata gigo ma gintiere godo adiera mar mondo mi ng'ato seche moko onge nyalo to kaluwore kod kit ot mano wacho nodake seche moko inyalo miye mar mondo mi ochul omenda mamalo moloyo omenda ma onyalo chulo kaluwore ni seche moko nowacho nodak e ot ma permanent to seche moko dak mana e ot mar lo kata yuto mare seche moko nowacho ni yuto mare ni kama to kwang'i adiera to mano yuto ma seche moko yudo mana seche moko kata dichiel e dwe to dwe machielo okia no biro bedo koyudo ang'o. Seche go mane utimo ndikruok e kor gwenge in kaka Nyamrero montiere godo kawuono Misach bende ji ne ogolo oyango nonro margi mar adiera mar mondo mi kik wawinj ka ng'ato kaluwore ni ne okete no chulo 2,000 to onge kod nyalo koro jwang'o kata weyo chulo kumba manyien mar thieth mar SHA. Misach. Erokamano Joyce. Kanyalo wacho pod wadhi mbele gi registration mar SHA e kor gwenge gi kuonde mopogore opogore. Jogi gin jomo wang'eyo ma odak e udigi. Nitiere jogo ma iyudo ka giwacho adieri, lakini seche mwadhi kuonde moriwo makoro ji biro kamoro achiel, adieri makende iyudo ka seche moko ok bed mayot. But ng'eny jowagi gin jogo mwang'eyo. Kacha kamedo seche mwa register household, ng'eny jowa gin jok moko ma ohala ng'eny gi gin agina johala, gin jotije matindo tindo achiel ariyo adek. Koro iyudo ka seche ma wa register gi watemo mondo mi wa add ji te e household. Seche mwatimo mano any spouse obed dichuo kata obed ng'ama miyo obende chuno ni nyaka otim registration mak mana ni en ok otim mean testing mondo mi oyud kaka odonje SHA. Ng'eny jowa moko pok okawo ID, jowa moko iyudo ka pok oromo age mar kawo ID. Iyudo ka wan gi shida nikech registration mar SHA nyaka ibed gi ID number to nyaka ibed gi phone number. Koro iyudo ka kata medo ng'ato as a dependent koonge ID bedo matek. Wayudo tich matek e gweng' seche ma ng'ato onge gi required document. Ema udwa kwa sirikal kata jo SHA mondo mi oteme mbeko kar kanyo nikech wayudo child-led family ma yudo ka jomoko pok oyudo ID. Koro yudo ka tich bedo matek seche ma their child-led family seche mida timo negi registration mar SHA. Kendo da wacho ni subtendewa mag dispensary mag dispensary under health network gibet gitemo yudo thieth manono e dispensary level 1 gi level 2 and probably level 3. Ka gidhi e level 4 ka dhi mbele kanyi ma koro nyaka ng'ini to be giseremit gimoro e SHA. Koro mano nyaka cheki to jowa gi seche mwatimo negi assessment kata mean testing iyudo ka pes wuok mopogore opogore. Ng'ato yudo ko yudo 500, ng'ato yudo 450, ng'ato yudo 650, ng'ato yudo 1050, koro 1030, ng'ato yudo ka bati ne ber achiel masani yudo siling 300. To koro jowa yudo pek ka chopo seche ma koro gida dhi e thieth madongo mokadho thieth mag dispensary level 1, level 2 gi level 3. Koro bet watemo jiwo gi nikech koro chuno nyako yud thieth mambele, watemo encourage. Alafu nitiere ka Kisumu kae kidhi Huduma Center there's that idhi cyber you can appeal pesanino mondo mi kinyalo duok nige piny. Wasebedo kwatemo registration kuonde mopogore opogore e dhoudi kuonde ma gathering mora nitiere mondo mi jowa odonje SHA nikech sani onge thieth mora minyalo tim oko mar SHA to thieth sani bende beten expensive. Kapo ni dwa dhi cash ok dhi bedo mayot. To osiptende mag sirikal kapo ni in gi SHA to ibro thiedhi both outpatient and inpatient. Private hospitals ema sani bet nyalo kwayi gimoro kalure ni gibende giyuak ni pok giyudo remittance
kowuok e national government. Koro iyudo ka seche moko kidhie to ng'isi ni with SHA wadwaro ni chul cash, ken gi SHA to wadani ibro medo pesa makama. To osiptende koro nitie moko ma levels gidongo ma koro iyudo kata ka SHA no ochalo like a drop in the ocean, chuno nyaka ng'ato medgi another insurance. Wakwayo mondo mi jotendwa wariwre kamoro achiel wakel thieth maber e gweng' mana kochakre kuom nyamrerwa ka wadhi mbele, ka wadhi malo mondo mi thieth mang'eny kwa geng'o gi piny koni, tiyudo ka osuptal bende ok pong'. Iyudo ka tuoche makoro monego beni dhi osuptal gin tuoche monego beni dhi, nyalo bedo diabetes, nyalo bedo pressure, nyalo bedo cancer, gin tuoche nyalo bedo maybe accidents, gin tuoche monego beni dhi e thieth ma osuptende ma mbele go. Erokamano. Adwa nasoma nemo kukum ote